Oyaore, Oimore, good evening, good afternoon. Today we're going to say a story in Luo language, and then I want you to try and see whether you understand what I'm talking about. Okay? Agan Nue, in the Luo community, if you want to tell a story, you start by saying Agan Nue, and the audience say Gannoa. That is, can I tell you a story? Story come. Agan Nue, Gannoa. Agan Nue, Gannoa. Nenitiere Japur mane nigi Ogudu. Nenitiere Japur mane nigi Ogudu. Ogudu marabuor maduong'. Nohero ogute no ndi. Nohero ogute no ndi. Chieng' moro, yamo nokawo ogudu mowito kucho. Yamo nokawo ogudu ma owito kucho. Koro chuno ni Japur nyaka rang ogudu no. Koro ochuno ni Japur nyaka rang ogudu no. Norango. Okwongo neno yieyo. Openjo yieyo. Oyieyo. Be ni neno oguta? Oyieyo nyise ni an naneno mana winyo marabuor kafuyo. Openje ni to neno oguta? Oyieyo wacho ni akia ni neno ogut ng'a, an nanene kofuyo gi ogudu. Koro nodok oko, odhi openjo Fuko, be ni neno oguta? Fuko nyise niya, naneno winyo machwe to rabuor kafuyo. Bang'e Japur nodhi openjo yieyo. Openje ni oyieyo, be ni neno oguta? Oyieyo nyise ni ooyo, ne ok aneno oguti, an naneno kit oyieyo maduong', to embe no en rabuor koringo iye kuondegi. Nadhi bute to ringo moyomba. Japur odhi ir lwang'ni. Openjo lwang'ni, be ni neno oguta? Lwang'ni onyise niya, ooyo, an naneno agulu marabuor manigi maua karinge kor gweng'. Japur obuok ni agulu maringo. Owere gi lwang'ni. Koro odhi ir atudo. Openjo atudo niya, atudo, be ni neno oguta? Atudo nyise niya, ooyo, an ok naneno ogudu. An naneno winyo moro marabuor karingo. Winyo ni akia kata kuma nochomo. Koro Japur odhier. Japur penjore ni yawa, oguta ni odhi kanye? Odhi e wi yien. Openjo winyo, be ni neno to kopenjo ni to winyo kara nokawo ogute moketo ot monyuolo tong' ei ogudu. Koro Japur nomor ni ogute kara winyo ema ne ni godo. Mano e giko mar sigana makawuono. Good. I hope you enjoyed this story, and the essence of this story is to let you pick whether you follow this story. It is a simple story talking about a hat and a farmer. And the farmer is looking for his hat going to various people. Please watch the story again and see whether you follow the story, and
Keep us posted. Send us an email or visit our website for more details. Keep us posted on what you think about the story. Otherwise, Oriti.